Ywaruok ne omuoch e osiptal ma St Mary's Mission Hospital Manilang'ata e bore Nairobi bang' kweth moro ma ichich ni jonjore ma onyiew ne omonjo osiptalno kendo kelo kihondko. Joneno wacho ni lwasi ne ok ber e kinde ywaruok makamano ka jotenda osiptalno bende ne bare weche. Chenro mag thieth bende ne obedo gi ng'ikruok e kinde monj makamano ka jotuo gi lakteche duto ne dhoggi omoko. Ywaruok makamano obedo bang' barua manyocha ondiki gi jago mane ochako osiptalno Dr. William Charles Frida ka okalo kuom kinde mage madwaro ni lesen mar osiptalno nyaka luwore kod chik mar doho kendo kete kaka director. Ma en okang' ma osekelo ywaruok kuom thuolo malach kendo rocho kwe e osiptalno. Telo masani wacho ni onge chik moro amora mar doho ma osemigi e wi wachno. And upon getting here, we discovered that the goons were breaking into offices, welding doors so that the people who've been landing the hospitals could not access.